Agoni Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani mochako miyowa thuolo mondo wawuo e wachne kendo wawinjre e wachne. Asomo kowuok e chakruok 3 matindo 8 kod ngeche 18 matindo 20. Owacho kama: Adam gi chiege nowinjo Ruoth Nyasaye kawuotho e puodho kar ang'ich welo, mine gipondone e yien manie puodho. Ruoth Nyasaye noluongo Adam mopenje niya, "In kanye?" Adam nodwoke niya, "Awinjo kiwuotho e puodho, to luoro nomaka mi apondo, nikech an duk." Nyasaye nopenje niya, "Ng'ama onyisi ni in duk? Koso isechamo olemo mane akweri ni kik icham?" Adhi e Muma mar Ngeche 18:20 nyaka 21. Wacho kama: weche duto ma wuok e dho ng'ato duogo e wiye owuon. Weche ma ng'ato wacho nyalo kelo ngima, to bende ginyalo kelo tho. Kuom mano, rit dhogi maber mondo wecheni okonyi. Adwoko ni Nyasaye maduong' erokamano kuom wach masomo kowuok e Muma mondik gi muche. An Bishop Samuel Maroche ma wuod Ogola, aja Sembo Kanyakala, Lora Jigo dhi kama iluongo ni Rambugu. An wuod ng'ato ne Vitalis Ogola Baki. Wach moketa ka mondo awuoye sani en wach mowuok e chakruok ka Adam gi Hawa osetimo richo. Richo mane gitimo en kawo olemo mane Nyasaye okwero Adam ni kik gicham, mae gichamo. Bang' chamo olemo, Adam nofwenyo ni en duk. Gima dwa ni kuong ing'e ni sama nochwe Adam gi Hawa ne ok omigi lewni. Nochwe gi lilo ka gin duge ka lee, to pok ne ginene ni gin duk. Tiende niya, wang' mar ng'eyo ni an duk kata onge duk ne pok omiye. To ka nosechamo olemo mofwenyo rach kod ber, nong'eyo ni en duk chieng'no. To penje ni ng'ama owacho ni in duk, to ok odwoko. Nyasaye bochako penje penjo mar ariyo. To mit kisechamo olemo mana kweri ni kik icham. Adam kar mondo odwoki ni asechamo, to ong'iso Nyasaye ni dhako mane miya emokelo mano. Gima adwa nawachni, nikech asechako somo ngeche 18 matindo 20 nyaka 21, mawacho ni wach mawuok e dhogi duogo ni iri, kendo onyalo kelo ni rach, to kelo bo onyalo kelo ni ber. Tiende no nyalo gwedhi. Adam gi Hawa ne ofwenyo ni gin duge. Mae wach owuok e dhoggi ka ginyiso Nyasaye ni wan duk. Adiera ka ne ing'iyogi to ne gin duk, to chon be ne gin ga duk. To wach mane owuok e dhoggi nomiyo gibedo duk adier. Duk inyalo bedo gima in sani kaka iwinja, to be inyalo dagi bedo gima in. Jachien nyalo miyi wach, miwache e dhogi, mipidhe moti, mobed golembe mikichamo tiwinjo ka kech kendo nego laki. To Nyasachwa be nigi teko mar pudho gimisewacho mogurureno. Mae to chako pidh gima en emodwaro. Apako Nyasaye mar yuoro. Ji mang'eny osewacho weche motwegi e tol. Joma ng'eny osekuong'o nyithindgi ma nyithindgi obedo gik mane giwacho. Adiera nyathi nyalo wang'o iyi, ichandri mondo ichulne fees. Teko dhi ochamo fees te ma skul rum. Chunyi nyalo wuoyo miwach wach moro e dhogi. In janyuol. To giminene wacho ka gima iyi owang'no. Ritie higni moko 5 kata 10. In ine ka gino timo nyithindi. Kaka ni iwacho ni ma ofuwo. Abiro nego ka ok nyal winja. Chamo pesa na to ok nyal dhi sikul. Gima ne iwachono, adiera wach mawuok e dhogi biro nego nyathino. Tapako msinga mar lweny gokinyi sani mawinjo kosemiya chir mondo awach ni gik mane opidh kowuok e dhok Jehova nyalo pudhogi oko te. We awachnie, awinjo e piny Luo ni nitie gimiluongo ni kuong'. Kuong' tiende ni nitie ng'ama nowuoyo, nowacho wuok e dhoge. Samoro en dau, samoro en kwaru, samoro en owadu. Noywak matek kowacho ni an emomiyo atuo ma ng'ato ok otere osiptal. Dalani nobedie gi kwe to e. Adiera koseninde lowo, gima nowacho gi dhoge oduogo tiyo. Onge kwe dalano. Koro joma nowinjo modak e libamba duogo wacho ni to un dong ung'eyo gima ne Dorino owacho kanindo ni dalani ok nobed gi kwe. Tiende ni ya wach ma ng'ato owacho gi dhoge nigi teko. Apako Nyasaye maduong'. Wach miwacho gi dhogi nyalo gwedhi. Openj Adam, ng'ama osewacho ni kata sani iseneno ka in gi tuo ma jomoko osewacho ni ok nyal thiedhore, daktari osendiko ni ok thiedhore. Apenji, daktari to osewacho kadagi, to jal manochweyi, manoketo ring'o kod remo gi leche gi choke kuomi, emosewacho e Muma ni onge gima ok onyal nyalo. Apako Yesu ja Nazareth. Iwuoyo nadi? Kata ji nosewacho nikech tuo dhi negi lopini gikawo. O Yesu dagi kawuono. Ajabo rado gi nyathi moro ma wuoyi kosetho. Ok ang'e kata notere osiptal ma daktari osendiko ni mae tho. Min gi ywak ni en wuoyi achiel ma moderma. Iting'e itere kaburini. Joma ywak ywak. Joma osego kwano gi mwandu moweyo be ogoyo. Ee Yesu ja Nazareth, omwami mar ngima, teko mar jomoyie, nyalo mar injili oromo gi sanduku gi dhano e iye kitero kar iko. Ajabu nowuoyo chieng'no, wach manowuok e dho Yesu ema noringo, ema nomiyo tho ringo. Yesu nokoni kijana no ni ya, chung' malo. Wachno ema jachien noluoro. Kata sani awuoyo kodi gi wach mawuok e dhoga. Gima ji osewacho kuomi we dewo. Yesu nitie kawuono. Kata ne timo tim dho chira kawi kidhi. Dendi odong' choke. Remo oserumo ji ong'eyo. Yesu ja Nazareth kawuono wuoyo kodi. Nyalo duoko remo kawuono kod ring'o mosewuok kuomi. Kuom dhano to ok nyalore. Kuom Nyasaye nyalore. Ang'eyo Yesu thuon. Odonjo kon gi Lazaro nyango. Wuoyi oseiki onindo dala ang'wen. Nyamin Lazaro koni dibedie. De owadwa ni ok otho. Kar wuoyo gi chier mar joma onindo to kia. Owuoyo gi Jehova yie. Owuoyo gi teko mar Nyasaye. Owuoyo gi nyalo mar polo. Yesu nopenjo kama oikie Lazaro. Wach manogolo gi dhoge ema nomiyo ngima odong'. Ezekiel kanie e hoho, Nyasaye penje niya, chokegi nyalo yudo ngima kendo? Tikone Ezekiel, wach awacha wach. Jowadwa wach nigi teko. Samoro gima timi en wach manowuok e dho janyuolni. Kata item choko ngimani ok chokore. Wach nowachi. Alanga ma ji owinjo jogweng'. Osiepna kata ibiro dwaro hawi e piny Nairobi, kata idwaro e piny Mombasa, kata idwaro e piny Nakuru, to wachno nogur matek mowachi. To kawuono awinjo nitie chir, kata nogure modho e piny fut 10. Awinjo ka nitie ratego, jal ma bado timo nyinyo nyakwar Jesse. Osiepna no biro pudhe kata kore duong' ka kore yang'o. Obiro pidho kwe kama kwe onge. Obiro pidho ngima kama ngima onge. Obiro pidho loch gi nyalo kama loch gi nyalo onge. Kata ji osewacho ni mama ok ibi gedo, ni chako odi to kwama e Linton. Joma kalo wuoyo, janyuola be wuoyo. Nyaka jolembi be wacho ni nihangrie nang'o. To we awach ni Yesu kawuono wacho ni mondo iwach wach madhi kinyume mar gima ne gisewacho. Koni oda ni rumo, kata ing'iyo ti onge dala kama inyalo dhi donje. Ji osewacho ni ok nigo dala. Yesu kawuono chiwo puodho. Wach gi dhogi ni Yesu chiwo puodho. Apako misinga mar lweny. Samoro isenyuolo nyiri wuoyi onge. Kawuono ni wach gi dhogi. Ondiki e Muma ni wach nigi teko. Wach gi dhogi nyathi ma wuoyi biro bet. Ka in gi nyithindo ma wuoyi to nyako onge. Kawuono gima owuok e dhogi ema duol owinjo e ng'uti. Owinjo teko Nyasaye. Ondiki e Muma ni wach kende ma Nyasaye nowacho. Nomiyo gik mwaneno gi obete. Nomiyo got obete. Nomiyo nam obete. Nomiyo le obet. Omuga gi rao kod winy manie kor lwasi. Wach mane Nyasaye owacho nomiyo gigo obete. Kawuono ni amiyo wach teko mabiro wuok e dhogi. Apako Yesu. Apako kingi mar jolweny. Apako geno mar joma geno oseweyo. Apako mugano. Apako sibuor mar dhood Juda. En kende en man gi nyalo. Obiro pudho gik mane iwacho mosemiyo dalani dhi marach. Mon mang'eny chwo gi mer. Tiwinjo kowacho niya, ni ok apar ni chuora nyalo we kong'o. Mano in emiwacho. Giminene iwachono ema medo siko dichuogno e kong'o. Kawuono adwa ni wach wach niya, chuora we kong'o kendo biro bedo jayalo. Gimiwachono emi biro pidhi kama opudhie kong'o oko. Kata in nyako, hiki osekalo monyono, miwacho gi dhogi ni ok ipar ni nitie dichuo manyalo kendi. Adwa ni pudhgi oko kawuono. Tiwach ni higa ni ema Jehova miya dichuo moyierona kendi owuon. Kata in dichuo ionge dhako, isewacho ni jowadwa mon asekendo adek moringo weya. Kang'iyo ngimana to aonge geno. Agik mwisho jolweny. Asetemo madwaro to thira thira. Moko penja niya, ang'e nadi gima nok riembo mondi adek mokwongo. King'iyo to ionge geno kata ni kendi. Iwacho gi dhogi ni ok ni kendi. Kawuono ni awacho ni omera, pudh wachno oko kama isepidheno. Wach madwa ni pidh kanyo en ni bedo gi dhako gi nyithindo. Dhako ma ok a. Apako Yesu ja Nazareth. Apako kingi mar lweny. Isechako ohelni mang'eny. Nyaka mag mitokni mikete e ndara. Golo ji Miuru to tero ji Homa Bay. Golo ji Bondo to tero ji Kisumo. Ohala nopodho. Ichako mag ponge. Iguro ponge ma ji orege. Mago bende opodho. Chunyi nosewacho ma dhogi ohulo nowalo tami. Golgi oko. Pudhe gi lweti sani. Tipidh wach mawacho nini ni duto te kuom Jehova nyalore. Apako Nyasaye maduong'. Mama, samoro ilewo gi nyigi e ot, in kodgi adek madhi tedo onge, ywagri kamibete, igo tiki Jack odhiambo, otieno inindo nyaka saa 7, ineno nyaka okinyi ka paro negi, ipenjri ni nyigi gin odhi tedo kanye. Be nitie dichuo manodonj dalana ka gi dhok kata gi diel? Awinjo Yesu ja Nazareth owacho ni pudh gimisepidhono, to owach ni nyigigo biro dhi tedo. Jehova biro kelo nigi chuo makelo dhok e dalani. Onge gimoselewo kuom Nyasaye. In emiselewo, Nyasaye to pok olewo. Kata ikwamo karora e chuodho, Jehova biro pudhi oko. Ang'e ja Nazareth, ang'e thuon mar lweny, jal ma bado timo nyinyo, jal ma bado timo bati. Ang'e nyakwar Yesu, nyakwar Obed. Ang'e nyalo jal ma chieng' gi dwe gi sulwe noringo wang'e. Ang'eyo ruodh musalaba, ang'eyo wuod got Kalwari, Nyasaye maduong' manoguri e tok dala Jerusalem, kamigogo ajabu no nigi teko. Obiro pudho gimotamo ipudho kawuono, obiro pidho gimodwaro. Jehova biro pidho kwe, biro pidho ng'wono, Jehova biro pidho chang, obiro kelo kama chan osekose. Apako Yesu ja Nazareth. Awacho niya, mama, bed gi yie ni gimosewach kuomi Jehova dwa loki ataro. Osekuong'i, Jehova dwa kele gweth. Oseyanyi, Jehova dwa kele gweth. Kawuono ni wach mawuok e dhogi ema dwa resi. Adam gi Hawa, wach mane giwacho ema nomiyo gidong' duge. To Yesu ja Nazareth kawuono ni Muma wacho niya, eka Yesu Nyasaye Wuoro nokawo le ma e bungu moyang'o, mokawo pien modoumogo Adam gi Hawa. To Adam to nosewacho ni en duk. Jehova nyalo umo dugi, Jehova nyalo umo dugi mama. Kata idak e ot maonge mabati e wiye, sama koth chwe tiringe kona, iumri kod par. Piny odianyi gi chuo oseringo weyi, idong' gi nyikwa meru. Iwacho ni jowadwa, be chieng' nabed gi ot? Isewacho gi dhogi ka gima ot ok nyalre. To we awacho ni kawuono pudh ane gimisewachono, tipidh gima wacho ni pidh ot mar mireba, ot maduong' manigi rooms. Jehova kelo koluwo yamo. Ang'eyo teko Nyasaye. Apako misinga mar lweny. Samoro nyathi kich idonjo ei dalau, onge ng'ama dewi. Iparo kata ni idog e sikul, ng'ama chulo ni sikul biewi abiewa. O iseneno ka gima sikul weyi, miwacho gi dhogi ni idwa dhi mana lupo, eka dipo kinyalo. Pudh gino oko kawuono. Ka ng'at midago no ok nyal chulo ni fees, Jehova biro ywayo ng'ama kelo fees. Ang'eyo Nyasaye no, obiro kelo jalno mine kisomo. Apako thuon wach miwacho e dhogino ma ok gwedhi, gol oko tipidh wach manyalo gwedhi. Apako Nyasaye maduong', wach manyalo gwedhi. Kata en kansa, osewach gi ji mowuok e dhoggi ni in e stage 4 ok inyal chango. Nyasaye to wacho nang'o? En mowenwa chandruogwa kod richowa te, tayo chango tuochewa pep. Onge madong'. Sama nichwade Kalvari, sama nichwade kokalo dala Jerusalem, del ka del manochwade ne nitie mar alsa, ne nitie mar kansa, ne nitie mar TB, ne nitie mar pneumonia, ne nitie mar typhoid, ne nitie mar malaria, ne nitie mar pneumonia. Ere gima ne ok ochwadne? Kata mari no be nomiyo ochwad Yesu. Kata obed tuo mar remo miluongo ni sickle cell, mano to mana dhogi ema wacho. To Nyasaye mayalo sani nyalo pudho sickle cell oko mine kineno jamhuri mar polo e ngimani. Apako jal manitie, duong' odak ni Yesu ja Nazareth. Iwinja? Winja mama, gimosewach kuomi kik dew. Gimisewacho ma chunyi ong'ado norach. Seng'ado ni ibiro madho sum. Gol oko kawuono. Ibiro dak aming'a. Chandruok mikaleno mana kawuono kiny ok ninene. Obiro ringo kaka lausi. Owuoyo kuom Yesu thuon manoduoko geno korgi Lazaro. Ka nyiminene nosepidho tho, ajabu kuon ngima nopidho ngima. Awinjo tie mare e dalani kanyo. Kata otek iyalo lowo, inie kod pile, yuri dwa mayi. Adwa nawachni en ema owacho. To Yesu e loya ma kochung'ie kot onge kes moseloye. Apako thuon, apako Jerusalem, apako Ruodh Salem, apako Jehova Nisi, apako Jehova Jire, apako Jehova Shaddai, apako Shalom, apako Nyasaye manitie, Nyasach Shadraka gi Meshak kod Abednego, Nyasach Ibrahim gi Isaka gi Jakobo, Nyasach Ono, Nyasach Rang'isi. Hond Nyasaye nitie. Kata sani awinjo kosechopo e dalani kanyo dwa reso ng'ato, kata nyithindi mamer manisewacho gi dhogi ni ok ine ka digilosore. Gimomiyo nokaw siponj mar kong'o moketie dho Yesu kanie Kalvari ewi bao malo mondo omak jochiende mag kong'o mag misiko. Kawuono wuodino biro we kong'o awachoni, kata obed dichuo matiyo to pesa lalie kong'o. Isewacho ni ok nonyalore. Awinjo ka nitie lwedo mar Yesu ja Nazareth madwa chwado chupa e lwete kod okombe mar bus. Lwedo no dwa pado oko. Miwinj koting'o muma e lwete mokone nyar dada wadhi e lemo Jumapil. Owuoyo kuom Yesu kidi mane jogedo dagi, teko mar jomoyie, nyalo mar jomowar. Apako misinga mar lweny. Kata obed chuori emochoto mako loka cha, dhi kode riembe kandiga. Idong' kichandri mama, idong' kaka badi makonge, ywagri pile odhiambo gotieno. Isewacho gi chunyi ni ok ipar ni chuori noduogni. Awinjo Yesu gi tekone, awinjo nyalo mar jomoyie. Kawuono ni wach gi dhogi ni nyalore. Jehova biro rie bade kama onindeno e udo chot kanyo. Obiro make oko, obiro wuodhe kochimi tir. Apako Nyasaye mar juoro. Oh, duong' odog ni Yesu, duong' odog ni kingi. Mama kata ywago dayo, piny olewo kodi gi nyithindo e dala. Nyithindo ng'iyo to onge geno. Wuon gi madine gi geno oselal. Gidong' kendgi gigo tapa tapa. Mi be iseng'ado gi chunyi, mae tiwacho gi dhogi ni ok nyalre. Adam nowacho ni en duk, to adiera nodong' duk adier. To ndike muma mar ngeche ni wach mowach e dhowa duogo irwa kendo kelonwa chandruok, bende nyalo kelonwa kwe. To kawuono alando kwe, alando gony mar jomotwe, lando Yesu thuon, lando Kalvari, alando jal manoluor Golgotha, alando kingi mar kinge, alando jal manitie, jal ma dende notimo remo, jal manorwako osimbo mar kudho, mare mochwer, kaloko dolo kawuok e dhood Lawi kadok e dhood Juda. Awuoyo gi nyakwar Jesse, kamibeteno mama, adwa ni chak ng'eyo gik manisewacho e dhogi mosemiyo ngimani obedo marach, kata mane jonyuolni owacho, kata mane jirani oyanyigo. Odong' ka Lawi. Iwinjo kijana, chunyi manosetho ni ok nyalre, ni sombi orumo, ni ok nyalre, ni tiji orumo. Ni ok nyalre, ni dhako oseweyi, ni ok nyalre, ni dhako mani kendo osedhi, ok inyal kendo. O Yesu kawuono, adwaro ilos yie ni duto te nyalore e nying Yesu ja Nazareth. Adwa nalam kodi Nyasaye. Nyasaye maduong'. Agoni erokamano ja Nazareth. Agoni thuon wayal manitie. Mama no kama obetie no. Mulago ja Nazareth. Pudh gima osekete e ngimane. Pudh luoro gi kibaji. Pudh tho. Pudh chand. Pudh nyaka dhier. Pudh chandruok. Jehova maduong'. Pidh gima in emidwaro. Dwachi otimre e ngimane. Parna kijanano. Parna dalagi kanyo. Kata ji osetho to nyierogi. Pargi Nyasaye. Golgi otodo. Nyasaye kod omimi ma jachien oseketo. Golgi oko. Changna mamano. Changna dichuogno. Changna nyathino. Jehova mar polo. Duong' odog ni Ruoth kitimo kamano. Wabiro paki nyaka chieng'. Parna jatich Nyasaye wuod Muga. Nyasaye parna go. Parna nyakwara Atieno ma wuod Ogembo. Parna Joseph Odindo ma wuod Seme. Jehova parna chiega miluongo ni Masi Wasiali ma nyar Mumias. Parna Nyasaye, parna jolweny. Parna Nyasaye maduong' mar polo. Alami Nyasaye manitie nikech in ema itimo pile e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. An ma ayalo. Nyinga iluongo ni Bishop Samuel Maroche. An wuod Asembo Kanyakala. Sani to adak e piny Nairobi. Ema yale ema nigi kanisni. Kidwaro ng'e kama antie to an kama iluongo ni Olympic e yor Kibera. Olympic kanye kama kanisa nitie. Koro amiyi namba minyalo dwarago ka in gi wach moro mondo walalre kata iloso chokruok mondo abie mondo ayalni. Ayalie mondo wapuonjre kodi. Kata in gi wach matek ma jachien oketo tidwa ni wabi mondo alamnie. Mae namba 07 400 87 57 5. Achako anuoyo. 07 400 87 57 5. Nyasaye mad gwedhi kendo wachako warad kendo. Shalom, shalom, shalom. Kang'iyo ngimana to aneno Yesu. Kang'iyo ngimana itime maber.